mondo wabed practically oriented. Jolony mag weche mag ohala e piny ngima WTO obago romo e pachoka mar chiwo puonj ne apisas e bede migepe mopogore opogore e wi lony mag bero chenro mag ohala e pinje ma jokanyono. Jolony go mawuok e piny Switzerland koni obadho kaachiel kod chike moridi e kind pinje ma jokanyono gin mana moko kuom gigo mamono chenro mag ohala dhi nyime kaka winjore. Omiyo gidwani ombek moko kuom chike mag bero ohala. Moko kuom apisas manoyuoro e romono gin kaachiel kod mago mawuok e duol mochung'ne puodho mwandu e pachoka KEBS to kod mago manie migawo mar ohala e kind mamoko. And participating at the WTO is very useful for Kenya in terms of their exports. You export to many areas of the world, and Kenya's exports benefit from more knowledge, or your governments will benefit from more knowledge in terms of how to develop regulations, how to become more competitive in what you do. So that's one of the main reasons we are here. All this is facilitated by adoption of international standards, and where we don't have the international standards, then we do harmonization of standards in the African region under the AFCFTA, and where we don't have the regional standards, then we have harmonization of standards at the East African community. These are the regional economic blocs.